Hello, everyone, and welcome to this edition. In this edition, we want to talk about verbs from sounds made by humans. Verbs from sounds made by humans. Now, this edition is inspired by some person who's been really helpful to this channel called Edward. So, Edward, thank you so much for giving us this inspiration. The first verb is click. If you click with your mouth like in English, they say you're eating your teeth or you're eating your teeth, something like that. The Luo word is ndako. Ndako. Nde a ko. Nde a ko. Ndako. Ndako. In a sentence, you can say nyathi mane ndako wuon mare cha onge kod luor. Nyathi mane ndako wuon mare cha onge kod luor. Okay? The second word is whistle. Whistle is, there are two ways to pronounce it, and the common one is luio. Luio. Le, we, yo. Luio. And Leo. Some other people say Leo. Leo. In a sentence, you can say Otieno Leo ne nyako cha nikech odware osiep. Otieno Leo ne nyako cha nikech odware osiep. Good. The third one is yell, or to yell is goyo koko. There are two words. Goyo koko. Goyo koko. Go yo ko ko. Goyo koko. Opio ne o goyo koko ne obila bang' ka ne gi mako nyamin gi. Opio ne ogoyo koko ne obila bang' ka ne gimako nyamin gi. Opio ne ogoyo koko ne obila bang' ka ne gimako nyamin gi. The next one is to brawl. To brawl is a difficult word, but we shall do it together. It's ngangni. Ngangni. If you're not Luo, this word might be very difficult. If you're not African, it might be very difficult to pronounce, but try it out. This is ng, ng. This is the most difficult one. Ng, a, ng, ni. Nga, ngangni. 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 En wach mane ma ungangni godo toke kanyo. This should be godo, not good. En wach mane ma ungangni godo toke kanyo. Japuonj ne openjo. En wach mane ma ungangni godo toke kanyo. Japuonj ne openjo. This is a difficult one. Please try it as much as you can. Comment down below if you succeeded and tell us the tricks that you used. The next one is quado. To first, quado. Quado. Qua. This should be K by itself. K. Wa. Wa. Do. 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 Quado. Quado. Iya thaga nikech asiko a kuodho. Ne achamo oganda. Iya thaga
nikech asiko akwodho. Ne achamo oganda. So if you're passing gas, that's what you mean. Iya thaga nikech asiko akwodho. Ne achamo oganda. Good. Next, let's look at cough, which is fuolo. Fuolo. Fu o lo. Fuolo. Nyathi okelo fuolo nikech buru. Nyathi okelo fuolo nikech buru. Nyathi okelo fuolo nikech buru. The next one is ywak. Cry. Ywak. Y, wa, k, ywak. Ywak. Nyithindo ywak. Nyithindo ywak nikech gin kod kech. Nyithindo ywak nikech gin gi kech. Nyithindo ywak nikech gin gi kech. Then the next one is laugh, which is nyiero. Nyiero. Ny, ny, i, e, ro, ro. Nyiero. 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 Wek nyiero nikech iwang'o iya. Wek nyiero nikech iwang'o iya. Wek nyiero nikech iwang'o iya. Okay? Then we look at gek. Hiccups is gek. G, e, k, gek. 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 Gek goye chal ni ng'ato kuodhe. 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 Then we look at snore, which is twaro. Twaro. T, wa, ro, r, o. Twaro. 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 Ne awinjo ka itwaro ma piny oru. Ne awinjo ka itwaro ma piny oru. Ne awinjo ka itwaro ma piny oru. Okay? Then next one is apart. Apart. A, pa, t. A, pa, t. Apart. Nyathino opo mana ka apat ochopo e lembe. Nyathino opo mana ka apat ochopo e lembe. Nyathino opo mana ka apat ochopo e lembe. Then we look at jeer, belch. Belch, jeer. G, E, R. Jeer, jeer, jeer. Ka ichiemo mang'eny to nyaka ijier sa ka sa.
This is an A. Ka ichiemo mang'eny to nyaka ijier sa ka sa. This should be A. Ka ichiemo mang'eny to nyaka ijier sa ka sa. Then the next one is sneeze, which is gir. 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 Omolo ne gir mang'eny chal ni dum mar mafua no ne oilo ume. Omolo ne gir mang'eny chal ni dum mar mafua no ne oilo ume. Okay? Then we look at pamo. Clap. Pamo. Pa. Mo. Pamo. Pamo. Nyoro ne wa pamo ne jogo mane oyombo e ng'wech. Nyoro ne wa pamo ne jogo mane oyombo e ng'wech. Nyoro ne wapamo ne jogo mane oyombo e ng'wech. Good. I hope you've enjoyed so far. I have two more, but I want you to help me with these two. The first one is scream. Now you can do your research. Please put the comments in the section. What does scream mean? Scream from pain. You can scream from pain, or you can scream when you're in distress. What does it mean? So please put this in the chat box. Also, the next one is ululate. You know when you say when you ululate, can you translate that for me? So if you're a Luo and you know what these two mean, please put that in the chat box, comment section, so that we can support this channel. Also, I would require that please subscribe to the channel. Subscribe. Let me write subscribe here. As you're subscribing, subscribe, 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 guys. And thank you so much for being a part of us and for helping me achieve this goal. It's been a long time, but we're back. See you in the next one. Bye-bye.